Neno ni piny owacho oluwo chike duto mag doho ka achiel kuom ng'ur mochwal en sundo piny owacho mondo oluw chikego. The law requires that we obey court orders. As and when an occasion arises, I will urge everybody, not only the executive, everybody and all of us to obey court orders. If we find that they are difficult to satisfy, we have an opportunity where we can still go back to court to ask them to review. Where compliance is difficult, you can go back to court and ask them to review the requirements of our compliance. Owacho magi e kinde nyasi matiego jopiny ewi tije apise motimore Sharia House e boma ma Nairobi kosingo yawo bedene e counties duto mopogore kod 12 masani ginega peace. It is proposed to expand our key services to all the 47 counties, thus making our services more accessible to the people. And the government has pledged to support the Office of the Attorney General to be in all the 47 counties as required. Ogai maro kinde Faith Odhiambo mabende no yuoro e nyasi no okwayo mondo kas chenro mar chwalo chenro mag chike mondo bede mbui kowacho ni mae dhi konyo e jiwo buche jopiny kendo nyiso ler mar yalo buche pacho kae. And as we look at this open day, I urge that even as we work towards digitization of the registry of marriages as well as the public trustee office, it will enhance access to justice, that members of the public may be able to search and get information, and as well as the advocates on the side will be able to aid the members of the public to be able to facilitate any transfer of properties of their kin in record time. Jokanyo mamoko manochopo e nyasi no opoyo chenro no magiwacho ni en mokwongo e apisno kendo nyiso ni apisno oikore matiyo ne jopiny ma onge pando weche. Eighth Attorney General is the first one to have an open day. Say something about the way in which this department will be run going forward. As individuals and as practitioners and people who are involved in different kinds of service delivery, to open ourselves up, to be vulnerable before the people, so that the people can participate in the work in which they're involved. Riwruok moro mok mar piny owacho mong'ere kaka Polycom Girls nobago nyasi mar dhialo nyiri kod mine mosebedo ka kedo ne ratich jowetegi e boma ma Nairobi kaka yor miyogi jip. Ma en ting' mar riwruogni okawo mar puonjo joma nyiri manobedo mine katindo kod mano mago manoroch ratichgi kaka ginyalo ritore makare e weche mopogore. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolimo joma nyirigi e kinde nyasi no kendo omiyowa ler. En nyasi mane okelo kanyakla rowere mathoth mawuok e Kibra e boma ma Nairobi. Nyasi mane omiyogi thuolo mar ndiso tuiche kido mar Nya-Afrika ka ginduso miel gi mor ka girwako achiel kuom jotelo ma osebedo ka miyogi sir mar wach makweyo chuny. Bedo piny winjo wach matinende ne ochiego adhonde manomiyo moko kuomgi ok ne nyal pando pi wang'gi ka giparo moko kuom midhiero magisekaloe. Neno lit e lenda wang'gi ne omiyo manyo thuolo mar bilo wach kod moko kuomgi e ng'eyo matut sigandgi ma omiyo ne giriwore kod riwruok mar Polycom. Hilda Ombero manyara Sembo miya sigande ma omiyo sani okedo ne ratich joma nyiri. Kaka naneno ka seche moko jogo go mamwa to mamwa ne dwaro pesa ne koseuso ne gikong'o, seche moko gimoro amora nyalo timore nikech mamwa ne onge gi ng'at manyalo dhire makonye nikech ging'eyo ni ma jakong'o ma onge gima nyalo konyago. Do ne an nyathi gima nanyalo timo onge, babwa onge. There were no people around us to help. They were assaulting me sexually pia. Koro ineno jomoko biro giwuonde ni gidwa metho to karo gidwa metho gidwa mana muli. Seche moko ng'ise ni kelna kong'o e tok ot kae to ka ibiro to ok kong'o nok gidwa gin gidich mana gidendi. Sigand Hilda chalo gi mar Sumba mane oneno joma nyiri ka iketho ratich gi giwuonegi kendo kamine bende igoyo gino mane omiyo oyiero kedo ne ratich joma nyiri. My mom is like mama wa kijiji. People bring issues to her. People come, a girl will come, my father beats me up and tells me how useless I am and all that, and that girl will have to sleep in our house for a week. I have seen women being beaten and staying. If something is oppressive to you, it's oppressive. If it's not, it's not, okay? And we cannot invalidate your experience just because you're a man or because you're a woman. Kaka achiel kuom joma oseyudo lokruok kowuok kuom chenro mag riwruogni
Lavenda Kinyi mane obedo miyo kapod tin goyo erokamano. This journey has been so impactful to me because when I was starting it initially, I wasn't that confident. I didn't have that courage to stand in front of people and maybe say something. But I am so... I'm even amazed today that I've been able to stand and say something. Etemo jiwo arita kod kedo ratich joma nyiri, jotelo ma osebedo katayo chenro ni oro ote makende ne oganda duto mapacho ka, kendo jiwo joma nyiri mondo bede opara manyime e rito ratiro mar oganda duto mapacho ka. The beauty is when they come into this space, they get empowered, they get encouraged, and then they begin to know and appreciate that the story is not just about, I'm not the only one in trouble. There's nothing as fulfilling and as calming as that. Knowing that in this whole wide world, these problems that I have, I'm not the only one. You can actually see the person who has made it. It is actually up to us, Jomadongo, to just try and direct. What inspires me is that the young girls, young women in this space are very, very inspired to learn and to understand. Kwa hivyo ya opachi, mondi chak teach, manyalo kelo lokruok e ngimani. To kendo ng'ama nyalo mako lwete. Nyaka nene kaka joluo wapuonjore kuom dewa, ne wapuonjore kuom jok mosetelo mbele wa. To nitie kama gino ero rumo oko kae masani koro wasomo mana internet gi gik mwanene e ong'we yamo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Sigana no ma Cynthia Onyango terowa e yweyo mokwongo kapok wadhi yweyo tantiere koda moko kuom ote magi ma odonjonwa mano kokale yor ote machoka kamari Felix Ogole wacho ni neno Ramogi maler ka entiere Suna Migori Ochuka Derrick Ochieng mano nyakwara Ojina kawuok Chemelil Yago Village wacho ni wuoro kama Kenya ochimo japiny ma Kenya onge sama nigi kwe wacho ni chandruoge ka gi kacha kinde duto te. Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni mos kanyiro ne ak Bishop Odhiambo Gora Jagoro Samuel Atongo gi Bishop Amoyo Bishop Omolo bende wacho ni okawane ote magi. Machielen mara Kinyi Oile wacho ni mor ahinya kuom wuoth mar jatelo mano jatend piny Steve Oburu kantiero Yawi Beach ineno yonero makare untiere kanyakla gi Simba kanyakla koda jakadani Lawi woda dore kantiere Rinya wamor gi jatelo e thurwa kae koro wacho ni warito mana timo gigo kuma odwaro erokamano ahinya kuom otego duto te wadhi mana e yweyo machok kik idhi mabor pod wantiere gi mathoth. Tisemana yude Parnia Ramogi TV e ot mar jower duto. Amen. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo.
Machiegni kendo jatend piny Kenya William Ruto tieko limbe mare mar ndalo ang'wen e alwora ma Nyanza ka bende otieke gi Kisumu kama noyawo ayanga chenro mag dongruok mopogore. Jopiny ma Kisumu norwako jatend piny gi sironyo ka gipuoye kuom gwelo e sirkal. Moko kuom jotelo makaluo e migawo mopogore kaka jotend migepe. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Nataka niseme asante. Mae ne e lime ma jatend piny William Ruto e kor dwe mar 11 higa mar 2021 e flyover ma Kondele e kaunti ma Kisumu motelo ne yiero mar 2022. Hapa Kondele koko kite kod iro malungo wang' ne opong'o flyover ma Kondele. Tafadhali please. Higni 2 bang'e mae rwak ma jatend piny William Ruto ne oyudo e flyover ma Kondele e odiochieng' mogik mar limbe mare mar ndalo 4 e gwenge ma Kaluo. Mor, ilo kod dhano machalo lowo piny gi malo ema ne okwako flyover ma Kondele kendo miyo William Ruto rwak kamar kingi. Amoso u jodhurwa untie. Sigu mane ntiere kind jodak ma Kisumu kod jatend piny William Ruto olokore usiep mangita gi del jumbe 3 kende bang' William Ruto wuoyo buch ten migepe mare kendo gwelo oganda luo e lemo pugno e sirikal mare. E bwo tend William Ruto, oganda luo ne oyudo lemo machwe mar telo ne migawo mar omenda kuom thuolo mokwongo kokalo kuom John Mbadi. Mich machielo mopugno mane nyalo medo sukari e kind jokondele kod William Ruto nyalo bedo gwelo mar Dorcas Agik Oduor kaka miyo mokwongo mobedo Attorney General e historia mar piny Kenya kendo Attorney General mokwongo mawuok e oganda luo. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Bana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mukizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Siasa mag anyuola joma chungwa bende ne oyangore e lela e kinde ma jatend piny William Ruto kod josiasa mag ODM ne oparo heragi machon. Ruto kod josiasa mag ODM ne ulieko chenro matiyo kendo kanyakla motelo ne yiero maduong' mar 2027. I remember we were with you in Serena when we started negotiations for the 2010 constitution. So we are truly grateful. Anka ye ta ye. Kendo Kenya ko ye to ye. So anagi be ko ye to ye. Mon wetena be ko ye to ye. Sigu e kind kweth ma jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua e wi siasa mag masawa ne omuomo gode kod aoche kendo chopo nyaka e gwenge ma Kaluo. Jatend kweth jod bura mathoth Kimani Ichung'wa ne ogoyo Gachagua kod tong' mofuo bang' wacho e mbelene ni onge ng'at manyalo keto otego ne Raila Odinga mar tame chopo e State House. Ichung'wa ne owacho ni ng'ata matemo keto otego ne Raila Odinga biro moko e otego makamano en owuon. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Mabiro bang' Gachagua wacho e chak higani ni oketo otego e alwora ma ka jot maduong' ma jatend piny State House mar dino ne Raila Odinga romo kod Ruto. Rwak makamano bende ne omiyo Gachagua oloko chung' mare motegno ma osebedogo e wi ogai mar ODM Raila Odinga. Unajua sisi watu wa pale kwetu, Rais wa 4 Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri. Tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga?
Hata mimi nasema baba ako sawa, na tunasema baba aende Afrika. Oganda luo bende ne omoko mach dala jo Kenya Kwanza bang' rwako jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi mor kod ilo. Ataro kod paro mag ji mathoth, Gachagua mana kaka William Ruto ne oyudo rwak maratipo kata odoko ni osebedo ka ogoyo siasa mag soko wang'o gai mar ODM Raila Odinga. Kodele ni nyinyi, Kodele ni nyinyi, Kodele oye. Rwak mopoto makamano ne omiyo Gachagua ochiew kogwen kendo rieyo dende e wang'a peyni ma Kisumu kuom thuolo mar ndalo 4 ma osebedo kaluo gik ma osebedo mana ka otimo e gwenge mag Masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Atimo mos mano ne report ma Chris Owino kong'iyo limbe maruto kaluo kanyakla kod yamo mabende koro lokore. Koro wadhi e report mar Millicent Adhiambo mabende ng'iyo limbe mare kong'iyo weche mag dongruok mabende jatend piny William Ruto otieko limbe mare mandala 4 alwora ma Nyanza gi Kisumu kamoyawo yanga chenro mag dongruok mopogore ka jopiny ma Kisumu orwake gi sironyo gi poe kuom gwele sirkal mokwongo jatelo makaluo e migepe mopogore opogore. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E odiochienge mar 4 kendo mogik e limbe mar alwora ma Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto ne orwak gi mor kod ilo e boma ma Kisumu e kinde mane oluorore ka oyawo kendo sidho chenro mag dongruoge mopogore. Ne en mor mane ondikore nyaka e lenda wang' jatend piny kowuoro kit rwak moriwo kwe kod sironyo ma jo Kisumu ahinya to jo Kondele ne onyise. Jatend piny ne okawo thuolono mar singo ni obiro neno ni chenro mag dongruoge moyaw kendo sidho kawuono kaka senta mar konyo kendo rito jolupo kata rescue center ochopo kare mondo oduok chien masiche mag oganda malalena. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Ruto bende olero ni kambirego ochele makibos mane oyawo dhi konyo bero pitho chele kendo nyawo chiemo pachoka mondo weche ochele madonjo pachoka kowuok e pinje maoko otiek chutho. Sasa wakulima wetu karibu wakulima 6,000 sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling, ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje. Ewi mano ne owacho ni ute manengo gi oyweyo malumumba mane osidho gedo margi dhi neno ni okonyo mama mboga kod jo boda boda karo were bende biro yudo thuolo mag tije, wach mane osir kod jalupne Rigathi Gachagua. Kwa hii nyumba 2,000 nyumba 500 ni akina mama mboga na watu ya boda boda. Hapa katika hii kiwanja tutahitaji vijana zaidi ya 2,500 kufanya kazi hapa. Jopiny ma Kisumu ne opowo jatend piny kuom chenro mag dongruoge moyaw kendo sidho e alworano. Gikwayo mondo sirikal koro one ni chenrogo duto obi okete tim motieki ka bende gidwaro mondo oduok tije mag kazi kwa vijana. Amor kod jo Kisumu kabisa gima gitimo kawuono. Ker nyodonjo Kisumu kidionge en mor gi luwe koni gi kocha manyiso ni wamor kode, warwake, wamor kod gik modhi timo. To gik mowacho duto te otim, ok wacho to ok timo, wacho gi timo, mane madhi konyowa. Vijana wote wako na njaa, tafadhali consider bringing back kazi mtani so that our vijana waendelea kupata kazi. Nimesema hivi, baada ya mwezi moja, si ndio? Nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini. Na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Jakom Kenya Nuclear Regulatory Authority Omondi Anyanga toka uthuolono mar projo Nyanza kuom ranyisi marera kod mor mogundho mane giruko godo jatend piny Kenya. An kaka wuod Nyanza ka, kendo kaka achiel kuom leaders ma Nyanza, aduoko erokamano kabisa ne joluowa kendo ne jodak tete modak e Nyanza ka. En adieri ni president kirwako gi mor
en iwuod signature. Omiyo maendeleo tetete maweyo piny mowacho notimo kendo dhi timo. Mano dhi bedo ranyisi maduong' ahinya e luor mane jopiny omiye karwake. Jatend piny William Ruto ne otieko limbe mare ma Nyanza kod yawo osiptal ma Nyabondo e Nyakach Kisumu, achiel kuom chenrogo mane oyango ni dhi bero weche thieth pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Chenro manyien mar siro somb jopuonjre e mbalariany mong'ere kaka University Funding Model pod medo kelo wich bar ne jopuonjre mathoth. Tracy Stacy Nembi ma en japuonjre e mbalariany ma Bomet en achiel kuom jopuonjre moseyudo pek kaluwore gi nonro mage e mbui okoriere e samodonjo hike mar 2 mar somo. E waloso kod migawo mar somo moyango ni mano mana achiedh nade mokel kod kikruok e mbui ka gisingo mar neno ni Tracy odhi nyime kod sombe. Jojuma ni kod mathoth. Bang' yudo thuolo mar tiegruok e mbalariany ma Bomet e higa mar 2013, japuonjre Stacy Nembi ne obedo kod mor mar chopo lek mare mar somo. Ne oro kwayo mare mar manyo kony mar omenda mar somo ma ichiwo kod piny owacho ma idendo kaka University Fund, kama bende hapene ber moyudo omenda maromo $83 e semester no ma okwongo. Mae ne omedo kelo fuong'ruok ne en kaachiel kod familia mare ma bende nweng'o ne ni piny nikech koro janyuolne onego chul mono omenda maromo $35 e higa ka higa. Semester ma okwongo mar somo mare weche ne odhi makare nikech piny owacho ka okalo kuom chenrono mar University Funding ne oro ni omenda ni maromo $83. Kata kamano, ka oromo semester mar 2 weche ne ochako bagni. Stacy ok noyudo omenda no ma ichiwo kod piny owacho maromo $83 e semester mar 2. Ka mbui ne kata portal ne bende ne nyiso mana nonro ma japuonje machielo masomo mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga. First semester to nodonjo maber, manodonjo gi nyinga mano reflect in my school portal. To mar second semester ka nobiro gi nying ng'at machielo. Ma school to pok government ong'enyo sero na pesa to school to pok clear koda nikech the details are not that clear. Ro gi nying ng'ato mane be oketna e portal mamara including picha mar the person. To ng'anino somo Jaramogi, of which school no bene ni e portal mamara. Okang' mar Stacy mar manyo kony mapiyo ne ogore Lwanda. Penj 2 ok ne otimo e semester mar 2, gino manochuno janyuolne mondo koro us lomro kochulo omenda no ma odong' maromo $83 ma onego chul kod piny owacho mondo eka ne otim penj mamoko. Janyuolna kuom sani osebet piny otuo en gilang problem. To nochune mo usolo mondo chul pat kaka en janyuol no nyalo chulo mondo anasom. Koro kochopo that part of the government to margi ok nodonjo. Wuon mare Lamik Nembi wach ni rem mar piny owacho mar oro ni nyathine ni omenda maromo $83 osemiye pek ma okalo. Ne ka ging'iyo portal ne pesa ne onge, ne ntiere mathin. Koro mar government ne onge, ne ok oter. Koro nyathi ok otimo penj. Koro kane gikendo second semester ma koro ne giloro godo higa, an kaka janyuol na chulo pesa na $83 mibandhe ni en mar government. To government be manokawe e new model mane wacho no kelne. Koro banka na sedi Huduma Center to jo Huduma nokona ni ginok gidil gi scholarship, gin gidil gi loans magimiyowa. Koro ne gimiya namba moro miago including the email. Koro kanago namba ne ok nodonji at first. Sani to nodonjo to ok make. E odiechieng' manyoro mar tarik 30 mar dwe mar 8, japuonje ni koro ok ne nyalo nonro mage e mbui mare kata portal. Nyaka sani japuonje ni onego bed ni koro se kata dok e sikul. Kata kamano, bedo ni koro pod ok onyal yudo omenda ma odhigo e sikul koro miyo okwamo pacho. I'm supposed to report back to school. To osetama nikech onge gimoro amora. Wakwa need that scholarship desk mondo bedu Huduma Center. If any case you have any issue, enyalo dhito gi respond. Koro na kwa ni kanitiere joma nyalo konya mondo nyathi na osom. Nyathi pok odhi skul nyaka sani an kode ot. Laktar Samuel Siring matiyo kod migawo no mar somo wach ni midhiero ni ma japuonje ni okale nyalo bedo ni okel kod chochni mag mbui. Kata kamano, odhi kawo okang' mane japuonje ni nonro mage koro bedo makare kendo do kony mapiyo piyo. George Juma,
Ramogi TV, Migori. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitiko makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Nyathina, en ang'o ma iwacho? Ani babani. Ser param an baba ute. Un karuji adek kuom nyithinda. Sarabi ng'eni inikia ni en richo maduong' machalnade ma un ji ariyo utimo. Ere kaka un ubiro pimo ni nyathi matin machal kama ni wat mar chuny en gima long'o ahinya moingo wat mar remo. Ere kaka un ubiro pimone ni kata ni wuonu ok en ng'ama onyuoli to wuonu en mana ng'ama riti.